Mana kamanya kwa Ramogi wachopo kende okang marari waduogo mano mar mondo mi wami weche matimore kor gweng mopogore kama intiere okinyi makawuono dakika en 30 tok saa 7 mar odiochieng. Kwadhi nyime jadolo Mackenzie mano mar kanisa mar Good News International kod achije mamoko aboro ochwal doho ma Shanzu kama idhi winje bura mabende mienoge. Achije go ne ochwal doho ma Malindi okinyi makawuono, kata kamano jomin wach ne ochwalo kwayo mondo burano oter nyaka e doho ma Shanzu. Kagikoni doho ma Malindi onge kod nyalo mar winjo kendo ng'ado bura moting'o mag njore ma odonjne godo Mackenzie kod Lange. Nonro ewi burano osebed katimore kuom thuolo mar ndalo 14 kaka ne obila okwayo. Ka odiochieng' manyoro apisa mag okwach kich nyotimo pedha e kanisa kod dala Mackenzie e gweng' ma Furunzi kendo manyo neno matudo jadolo no kod puonj mobam. Kamano bende jadolo wadgi Ezekiel Odero bende chwalo e doho ma Shanzu. Gisanya kwa Ramogi wabiro bedo kwa tudre kod jafombo marwa Francis Mtalaki mar mondo mi omiwa mathoth. Francis Mtalaki, kama unanipata unaweza tueleza tu wabiro bedo kwa tudre kode eyo sama chuok nya kwa Ramogi kata kamano magetipo mabende no biro kinyi makawuono ka bende ni kogi e doho ma Shanzu mabende nitiere gwenge mag Dhuadh Nam Chumbi. Nya kwa Ramogi kaluore kod